Machiegni pao tuke joloch season mokalo e tuke adhula lig maduong' pachoka Gor Mahia pod nigi geno mar kawo kombe e kinde ma tuke ariyo kende emodong' e season mar 2024-2025. Gor Mahia biro rakore gi klab mar Uliinzi odiochieng' ma kiny ka nyaka giyud loch e kinde ma gibiro rakore gi klab mar Police e tukgi mogik mar season. Police FC momako thuolo mokwongo e lig kendo dwaro mana point achiel e tuke gi ariyo modong' mondo giting'o kombe ma season ni biro rakore gi klab ma Shabana kiny e alap ma Kenyatta Stadium Machakos. Ponono ni ologi gi klab ma Shabana gibiro manyo point achiel e tugo kindgi gi Gor Mahia mondo giting'o kombe margi mokwongo. Kata kamano Gor Mahia nigi thuolo mating'o kombe mar FKF Cup e kinde ma gibiro rakore gi Nairobi United e finals. We are just focused. We are focused as a team. We know we've not been getting our last match. We drew. The last two games in the league we drew, but we are just taking everything positive because we still have 2 more games to go to the league, to the end of the league. So we are just doing our job as professionals. Yeah. After the derby, we've had enough rest, so we are looking forward to having a good game over the weekend. And as a team, we want to finish on a high. So we just need to give it all as players and make sure that we win the 2 matches. Team